Bende ma sirkal mamalo timo kuoma bende pod buoga nikech president waloso kaka ng'ato manie campaign okolos kaka ng'atno mosebet e sirkal for almost 7 to 8 months. Oripo bed ni kiloso gi jo tich nikech en chieng mar Labor Day to sami miyo gi promises to bende i make commitments ni ne wawacho ni wadhi timo kama ndalo mane wa campaign no. Nikech ana remember ni ne gin gi gigo milongo ni county forums. I forget county economic forums. Makata ng'eny jogo mane dhiye ne gin mana jotich. To jogo ne kelo ga petitions, memoranda documents mang'eny kendo madongo dongo ma ji oseromo mosetwake ma gin gi solid proposals magidwa ni mondo sirkal odhi otim. Koro ana paro ni samoro ka president loso gi jotich kama to dwaro no nyiso gi ni e wi ngima kata health no nyisowa ni nodwaro kama. To wasechopo kama chal kama to gimodong en kama to pok watime nikech wan gi challenges kata wan gi shida mopogore opogore machalo kama. En mana ni moko kuom gi bende no wacho, en mana ni moko kuom gi bende wabiro bedo kwa winjo wang'e hola mar Hustler Fund bende no wacho ni koro jogo kuma bende koro dwaro hola makamano nyalo yudo thuolo mar kwayo hola kowuok siling 10,000 nyaka siling 200,000 duto te wabiro bedo kwa winjo. Dina Gaya winjo mana pachi kotenre kod thieth. Nitiere jok mamor. Jok mamor gin jok machakre dwe mar 7 koro gibiro bedo